Kapod wang'iyo mago mag somo, nyakwar Mgajwang' jopuonjre e primar ma Makere e kar chung' od bura ma Galole, kaunti ma Tana River oyudo fungruok bang' jasamaria moro konyogi kod hema maduong' kaluwore kod pi ma yande omonjo skundgi. Jopuonjrego yande ok nyal dhi nyime kod somo kaluwore ni klese ne pi odonje kendo rocho chenro mag somo e kidieny mar adek. Kata kamano luoro mar buru kata luoro mar buru chieng' kod tuoche mabiro kotenre kod midhiero makamago e gik makoro chando jonyuol makono koro gidwaro mondo sirikal ochwal kony ne jopuonjre e skundno. Tumekuja kusaidia hii shule kwa sababu wakati wa mafuriko mto ulikata sehemu zake, ulikuja karibu, ulipita na shule na karibu shule yote imeenda. Sasa watoto walikuwa wakisoma chini ya miti, vitabu vyao vingine vilienda na maji kwa sababu maji yaliingia usiku. Kwa hivyo leo tumekuja kupeana matenti mawili ambao hasa yatasaidia watoto wale wa chekechea. Tunashukuru kwa Plan International kwa kutuletea haya mahema, kwa sababu kabla tuletewa haya mahema tulikuwa tukipata changamoto kwa sababu holistic development ya learners ilikuwa imekuwa affected, kwa sababu mara nyingi huwa kuna mvua, baridi, kwa hivyo watoto walikuwa hawapati utulivu katika masomo. Lakini kwa sababu tumeletewa hizi hema, na tunashukuru kwa sababu sasa watoto watatulia na wanaweza kusoma vizuri bila shida yote. Langu ni kuwa msiache kutusaidia upande wa chekechea, pia chakula. Pili, nawaomba mambo ya wasichana, kuna hizi pads, msitusahau sana, mkipata huo msaada mtusaidie. Pia nyingine pia nataka angalau mkipata nafasi mtujengee jiko, kwa sababu tunahangaika mahali ambao wanapika hao wapishi wanapata shida. Tumewajengea mabati, lakini mkipata hiyo nafasi pia mtusaidie.